Watimo mosainya ne familia kod osiepe mag Monuve ne osiep Ramogi TV ka onind gi kwe. Jodak e gwenge ma Usoma e sub county ma Kisumu West obago ng'anyo ka giywago rach mar apaya mawuok Ikomi kochomo pipeline. Jodak go wacho ni apaya no ma itiyo godo gi loche mag mo okethore marach kendo keto ngimagi bedo matek. Gikwayo piny owacho mondo olos negi apaya no mokelo ng'ikruok ne yoregi mag yuto. Kuna kula siku hii. Atiyo pipeline e yor pikipiki. Inyalo yudo ni chieng' moro achiel nating'o customer achiel kodhi nyuol. Awuotho kode ndarani ka ating'o gi ji ariyo. Koro wawuotho mos mondo mi achop gi osiptal. Apo ka nyathi ywak, tapenjo to mama mane ting'o ni. Ere kaka nyathi ywak e diere ka? Kare dhako osenyuol e tok kaka. Ok anyalo rwako gambut nikech pi donjo i gambut. Koro chuna na arwako awuotho minyuol nikech koro awuotho gi tienda lilo. Mane ka winjore. Kane nyuola higa 2002 ndarani pok olosi. An achiwo wang'a oye pa yudo ndarani kachal kama. Ndarani so pesa mang'eny jothuru so pesa mang'eny. Milionde to pesa go kwane. Jowa kondike kampuni gi ndara bok losi. Pesa to gisoyo nyaka biches nitie. Lose uru ndara. Ndarani ne savoa kata konyuola na yudo ko savoa. To sani nyaka ne pipeline donj ka. Nyaka ne Coca-Cola donj ka. Ndara en puodho. To sirikal mano wayiero be nene anena to ok gisugli kae.